Japiny nyaka koro bed gi ng'eyo ni kothe ma sani wapidho nyaka obed, gibed kothe manyalo withstand harsh climatic condition kata unpredictable rainfall patterns. Kodhe ma ok wanyal ng'eyo ni to dhi chwe nang'o to dhi chakore kanye. Nyaka wadog e puro bel, nyaka wadog e puro mariwa, nyaka wabed gi kal. Dhok mwapidho be nyaka bed moko ma nyalo withstand harsh climatic condition. Kaeto jopiny be nyaka puonji ni oro makoro chakore sani ni ok en gima dhi rumo, en gima dwa medore. Koro nyaka wabed gi ikruok makende. Kichiewo gokinyi ka koth moro chwe, pidh yien. Yien no biro konyo nyithindo ma koka inyuolo kawuono. Koro wabeduru gi ng'eyo ni climate change en real, en gima osebedo researched on, kendo en lweny ma nyaka wariwre, wakony jotendwa, to wagoye gi chunywa achiel mondo warit alwora. Mano e gima duong'. Jomodak along the Lake Victoria region nyaka wane ni wa avoid pollution, polluting our water bodies. Kik wapure riparian e tie aoche, kik wapure mago wawe mondo alwora wa odongre. To ka alwora osedongore, Kamano. to wabro konyore e kedo mar climate change. Agoni erokamano ahinya Clifford Omondi kuom thuolo ma to kodwa kowuok e studio marwa ma Kisumu. Waduogo ka mondo mi wayud pach Nancy, Daktari Nancy Omolo mogik ka watieko sani koro ote mari ne jogo ma